Kwano mariek ma jalup jatend piny Kenya temo goyo. Kachako kodi Charles. Erokamano Victor. Mokwongo, en wang' teko mokolo kudho. Awacho kamano nikech chike mag duond buche mag siasa to gi riwruoge mag siasa oyango maler maliw thuolo manitie kapok ji odhi e yiero kata tok yiero ma duond bura moro amora mar siasa nyalo wuokie riwruok ma entie modhi odonji e riwruok machielo. Thuolono pok oromo. Omiyo en wang' teko ma ok ni kare. Mar ariyo, Migosi David Ochieng' sani koro ok en gima lich ok en bedo ne jatend duond bura mar LDT. Gima lich en ni en jaote mar jo Ugenya. Penjo ma koro ji penjore, to nokawo okang' ma kama bang' lalruok gi jo Ugenya manogone ombulu koso nokawo okang' ma kama kende owuon? En ratiro mare mar demokrasia dhi e riwruok moro amora modwaro. To sani ok en David Ochieng', en ujumbe ma Ugenya ma jo Ugenya nogone ombulu. Omiyo okang' moro amora mokawo e yor siasa, okawo e lo jo Ugenya. En gima jo Ugenya nogoye mbaka mopuodho koso en gima otimo kende owuon? Mar adek, Gimomiyo pod awacho ni en wang' teko mokolo kudho. Duond buche mag siasa ok gin gik ok gin kirowo mikane ofuku ng'ato. Onego bed ni gibedo gi bura mar galamoro mar jokanyo, special meeting, ma ging'ade ni koro wang'ado ni wadwa wuok e riwruogni wadwa dhi e machielo. Ok ang'eyo ka jo